Melkio Baba, ma bende ong'ere kaka Simeo Mesia, Ondeto Kobimbo. Ana aja wasika to koro sani ta aja milambo. Aja Jerusalem amalo ka. Oganda jolejo ong'eye kendo yange ni Oulo ne ok dhano mar wang'. News Dei salutari nostrum. Amen. Mo Patri. To Nyasaye dwaro mondo ubed mabeyo. E gwenge mag Angore kar chung' od bura ma Nyando e kaunti ma Kisumu, limbe chopo mar manyo Mesia Baba Melkio Ondito. Wadonjo Angoro ma en Bethlehem mar Jolejo, bade ma koni e kendo ka chal ma opong' kod teko mar polo. Maria Zalive. Mama. Zalive, Zalive, Zalive ni Maria. E mbakawa e kinde mag limbe ma Angoro e Awasi ka wayudo jatich Ondeto mane ni kod ting' mar luoko lepe, rwakone lewni, yuoyo wiye to kod miye chiemo. Ting' ma mama Maria Elena Anyango ma nyar Seme koni nomako motegno. Higa 64 ema achako dakie kode ka koro wawuotho wadhi kuonde ka kuonde Jerusalem amoyo got Kalafari kuonde duto mane Mesia wuothe ne an kode. E, mwawuotho kamano nyaka koro nyochopo dok. Baba ok okendo en gi jotichne. E, an e achiel kuomgi. Jatich maduong' mane wan go niluongo ni Susana Dera nyar Auma, Penina nyar Kanyarwanda, Echo South Nyanza. Ne en gi jotije mang'eny mahingo kata 20. Kapok mbaka odhi nyime, to mama Priska Duo, ma en min Ondeto ma bathe, ma chi owadgi wuon mare, ma obimbo ka misumba, miyowa picha kaka Ondeto ne chal kapod otin, konyuole kod min mare, Margaret Oduo. Mae e, e, e kama onyuole Simeo. Koro ji nodar piny kacha, oduogo malo ka. Kane gineno ka koth chandogi kucho pi chuodho. Koro ne gineno ni giwe kuchocho obed puothe to malo kama koro gibi gidagie. Kuma onyuole ji thoth ji piny kucho. Ondeto nonyuol ka en ng'ama owurore. Onyuole anyuola ko dhano maber. Koro kochako dongo, to odongo ka en ng'ama raura ma ok ong'e gima timo. Ok ong'e gima timo. Melkio Baba ikonowa ni gima ne ohero ne en kwath, kata kamano e kwath kuro ne en kod timbe moko magalagala ma ne chicho nyithindo wetene. Simeo nohero lawo nindo kama ji ninde. Koro gima nohero ahinya ne en kwath. To gik ma notimo ne bwogo ji. Ok ne ka kijende ka kwayo to gihero tugo. E gihero chwech. Koro kochwe dhiang', eh? To dhiang' ni ywak ma ji bwogi, ma ji ringi. To ang'o ma ang'o ma Simeo ne otimo? To en ng'ama bende king'iyo to ok dak tim gima chalo kama. To en kosetimo mano to onyiero, onyiero to oringo odhi koduogo to ochako obano gini to oa gi ng'wech. Koro ka ji wang' obiro dala to ji wacho ne jodala ni yawa Simeo ni ka wan kode e kwath kucho to otimonwa gik moko honini moko ma dhierowa nono. Ng'iye uru ane kaka ochal. Ni aa un be ujotimre nade? Ujomriambo. Kata ochwe mana gimoro ka mitoka. Eh? To gini ang' ringa ringa. En ng'ama ne hondege ng'eny. Ikonowa ni kane oyudo chudo e kwath to ne onyalo chiwo ne ng'ato ang'ata ma oromo godo. Ne odhi okonyrego e gino mane miyo seche moko kelo fwere e kinde kod owadgi ma Chwelide kod Olando. Simeo ne kwayo kalang'o. Iwinjo? Kalang'o ne ema nokwaye to kata kane jogo omiye pesa kalang'o kucho ok ochopgo. Kiromo kode gikone ni ai wuod Obimbo iting'o ang'o? Isea kwath ni ee. To miyi ang'o? Ni a pesa. Ato kimiya to miyi te. Mano e gima ne kelo pogruok gowadgi, ne kelo dhawo gowadgi nikech owadgi koro rito ni ang' nokel pesa mondo gicham to pesa ni ok okel. To Simeo Melkio Baba bende ne odhi sikul, to kane odhi sikul nosomo kure? En otimo atima vituko gik mamiyo ji nyiero. Koro noko osomo miwacho ni osomo. Baba Mesia wachore ni ne jakopere ma Kaega bang' kane olal kowuok yo Awasi. E higa 60 ka, baba koro chako tichne. Mokwongo kapod otin ne obedo mtoto misa e kanisa mar jo Catholic e kanisa moro ni Kaega. Padi mane ni kanyo ne gin wasungu. To ne neno ka teko moro en go mang'eny. Machalo mana gima kowacho ni gini timore to timore. Koting'o bade kama to dhano dhum te. Dhumo dhok ma ok giwinji. To giparo ni to ma en ng'a? Koro gigole e mtoto misa no. Koro iluonge ni japuonj. Eh, to kwaya kwaya chon ne onge pesa. Ka koro odwaro gima otim owuon to gimako ne diel. Nomiye diel moro iluongo ni asang' asang' diel mara orateng' to to dende oluoro mar rachar rachar okiko okiko. Koro wuon gi ne odak ne pidho opidho to min gi ne tuo tuo mar yamo mar thunde ne kuot. To niwacho ni diel thiedho yamo. Koro diendno ema ninyiedho ne chage to omadho. Nyiedho ne to omadho kendo otedo go alot. Kaluwore kod gik mane Mesia owacho e kendo timo, wachore ni wagunda ne ochich ni Oulo nyalo mayogi mbi kendo leny kod jokanyo. Koro giwuok Kaega gidhi kamoro but Migingo e piny Homa Bay koni. Ne polo chando ji e bwo nam kama chiegni gi kanisano. To wasungu nosetemo motamogi. Koro en ka nodhi to omako polono gi lwete. Mokone ni in emitieko nyithind ji, kawuono akuong'i. Mano e chieng' mane misungu no oriembe ni ma ok wanyal bedo obiro kethonwa ji. Ondeto ne inyal po ka othinyore ka liudu e gwenge mag Nyanza ma milambo ka odhi e nyime kod ote mar wuon polo kod piny. Koro odhi e piny South Nyanza. Oyudo ng'ato nong'ombe ka ligati gichako go tich puonjo ji. Okelo. Koro gipuonjo ji ma koro jo dalawa ma jo Catholic nene ka gimoro ma ok ginyal bedo go nikech teko ne koro hingo nyaka mar padi to hingo nyaka mar bishop. Lwete ni koting'o to dhano dhum. Ochako golo juogi koro dhano dhum to ogolo juogi to owang'o thuonde to koro joma nigi gik maricho golo thuonde to keto to golo ondiegi to keto to golo ang'o to ji dhum. Ogolo jochiende mag juogi. Ne nitie gima iluongo ni sepe juogi. Jochiende mawuoyo kuom ji. Ogolo gigo to okonegi ni dhiuru e mach. Oganda mag jo-Lejo Maria ne kawo ni Baba Mesia Melkio Simeo Ndeto ne ok dhano kamano, to ne ginene kaka Mesia Oulo. Gik manotimo mane miyo dhano koro wagole, wakete ni en Nyasaye. Ochiero ng'ama otho. Ochiero ng'ato namoke jauri ja Kisumo lela kacha, Urudi. Ochiero dhako mosetho manyo otho nyoro to ochiero kawuono kodero kolwaka but Nyamasaria. Ochiero ji ariyo mang'eyo kendo maneno. Ere adieri mantie? Adieri mantie ni ne en ng'at ma akia ni dholuo luongo ni galagala. Kaka inene tinyalo neno ni en galagala nikech inyalo biro ni ni an kawuono adhi neno Nyasaye ma jolejo onindo ne piny kateni to kidhi to ikoni aya donj adonja ot inene. Idhi yudo kokakni kaka mach. Yani ai ai iwuok mana oko in mane igori piny ma koro jolejo gi kendo ema lemoni. Mano otime e dalawa moro mwalo Nduga e piny Nyakach ka. Koro en moluongo ja to jal mane biro neno Yesu ni ok ukoni obi onena eri abed e kome. Mano ni inyalo yude ko nyathi matin, ni inyalo yude ko jaduong' moro ang'ongo man gi tike ma tike ogore ka. Ni inyalo nwang'e kopong' ma koro kaka iluonge ni en dhano kata ang'o tamo opong' mopong'o kanyo te. Baba ne en ng'ama ok ong'e to ok odhi sikul kata temo matin. To dhok duto mae piny owacho te. Koro kinone to koro kama idhi renje en mana Nyasaye kata Yesu wuode. En gimoro manoa e polo to nonyuole e dalo bimbo ka misumba. Mano koro ibudho godong' wargi Joseph e Kale, wuod mon maber.